Nyakora moge jwango ya urema chini kendo wantiere karka nonro mar gazero siru mochako twake chal mar piny Kenya ka orango gik matimore koni mopogore opogore dhi bedo kata kar dai kosekalo apaga boro tok sa achiel mar okinyi ma kawuono kendo wakelni weche gi kaka gibiro no achiel kachiel antiere gi welo studio karkae madhi bedo ka bedo gode twak achiel kachiel ka warango gi gigi mane wamiyo pek odiochieng' manyore weche manyien kachiel koda mago bende maluwo odiochieng'ni ma kawuono kwadhi nyime. En nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka chisango kendo sani wachako twak ayanga kod welo man go ka chako kod Oscar Omondi ma en japuonje weche go mag siasa kendo jalonye weche go mag siasa e mbalariany mano ma Nairobi e kaunti ma Nairobi karka e piny Kenya ma giwacho ni en achiel kende kama entiere ka korango weche gi mag ok en mbalariany achiel kende wacho ni gilony mare kanye kama entiere gi sani kendo mathoth mantiere ka ngokonwa Oscar oyawre kendo machiegni oyawre nya Cleophas tunade aka goero kamano kendo bende kata jowinjo wa kod jo manenowa bende amoso gino yawre kamano weche mathoth bende mantiere karka ngene amwa bedo gi thuolo mar rangi wacho ni mibadhi asoya koro saso od bura oketo ji duto kama chal nade nyakora mogi jowa dhi bedo kae kod Oscar achiel kachiel twak nyaka giko mar chenro kawuono ka watieko chal mar piny Kenya kama chal nyakora mogi jowa ntiere kae kod Florence Ouma ma en MCM Ogwele County ma Homa Bay oture kod achiel kachiel kowuok e county ma Homa Bay. Florence oyawre Homa Bay ucheyo machal nade weche thoth ahinya matimore piny Kenya to Homa Bay unade bang' rwako welo unyaka gi amphitheater e bath nam Poch gi Park uchiyo nade? Erokamano wan wachiyo maber. Wan Homa Bay Devolution Conference owewa maber. Kendo warwako jite. Mama Gladys Wanga ma en governor wa oketo screen maduong' ma kakiny jo Kenya tugo orwaki jite e amphitheater ide yawe go mondo ji one. Otherwise wachiyo gi Luoch kendo jumani bende wan gi juma mar kiche. Ma sani an kaka ng'ama lemo Road Central SDA Church walemo kuro kendo warwako jite e kiche. Erokamano. Erokamano ahinya mano kata kada yudo thuolo mar chopo chopo kanya chokruok achiel kachiel nyakoro mojongo endo machielo dhi bedo katore kod studio mar Kisumu mano Tabitha Ogutu kodonjo ang'wa bedi gi thuolo mar dhi nyime kod e twak okinyi ma kawuono wawinja ne sigane nyakoro mogi jwang' mano molosnwa kae kod jafwambo wadwa Chris Owino kotone kod mibadhi mantiere kachiel kod kang'eto mogol kod doho ma pacho ka kotone kod aput mane jatend piny Kenya loso. Bad migao mar doho odhi nyime kod nyono break e chenro mag jatend piny William Ruto kuom dhi ataro mar chik. E bura mane ochwal kod laktar magare gi Kenya, Eliud Karanja Mutendi, Philemon Abuga kod Dishon Mogire, jal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ochungo chenro moro amora mar aput mar bad migepe 11 mane ochuo kod jatend piny William Ruto mar goyo jek chenro mag kedo gi mibadhi e pacho kae. Ing'eto mare, Bahati Mwamuye ogolo chik makumo apudno kuom dhi nyime kod chenro moro amora nyaka biwinj bura mar ji 4 go makwedo gwelo mar apudno kuom dhi ataro mar chik. E bura margi, giwacho ni tich mar kedo gi mibadhi en tij duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC kaluwore kod katiba kare 79 omiyo chugo aput machielo mar kedo gi mibadhi en kawo tij EACC wach ma osir lwedo kod okil Kamaloka Duncan Okach. Katiba wacho ni ntie institutions moket gi katiba. Makineno duol moket gi katiba momigi ni gin gi teko mar timo gimoro. Onge kaka jatelo koso kata ker piny nyalo wacho ni odwa create duol moro kendo manyalo deal gi the same things ma katiba osemiyo kaka EACC. Koro kineno teko mane jatend piny ne temo miyo multi agency team mano loso nyoro. Iyudo ni teko modwa miyo gi en teko makatiba to jo Kenya omiyo EACC kirango katiba. To teko momi EACC onge ng'at mora mora manyalo kawo teko no to miyo ng'at mora mora. Gidhi nyime kod lero ni nywando migepe mamoko mag sirikal ka bad migao mar okwach kich DCI, bengi maduong' ma pacho kae CBK kod apis maduong' mar jomin wach ODPP en temo mayo duol mar EACC teko mage mar chung' kar kende. Bura makamano bende okwedo okang' mar miyo migepe 11 go teko mar tiyo gi omenda mane omigi e budget mar chwalo chenro mar kedo gi mibadhi ataro mar chik nikech od bura kende ema katiba omiyo teko
mar miyo migepe mag sirikal pok mar omenda. Koro gima jatelo notimo ni be maka dhoga nikech doho osewacho gini makoro onego bed ni osepuonjore koso joma miye kata advice gisepuonjore makoro ok ginyal bedo ni ginuoyo makosa every year ni ginuoyo makosa ma doho osewacho. Koro ng'ato penjre ni ka ging'eyo ni gini rach, ka ging'eyo ang'eya ni gini ibro chwala e court to doho bro chungo, ang'o moyo pod gitimo gigi. Okil Kamalo Kadanka nokach ni gito e dwaro mar William Ruto mar kedo gi mibadhi pacho kae, ka olero nyalo bedo ni William Ruto temo luoko lwete e kedo gi mibadhi. Adonga gi higni 2 mondo adhi ka general elections. To magi penj ma jopiny bro penje. Ni wacho ni bro gori gi weche mibadhi. Ni timang'o. Koro nyako tem mondo in be obed gi excuse ma ji nyalo wacho ni hapana jatend piny to at least notemo. Joma richo en jodo. Gine mane gi kwedo gino. Katiba no ema koro be ridona. Doku keto katiba matek kamae, maybe da bedo gi koro powers manyalo kata timo kaka dwaro. But sani dongo neno ka temo, giringo e doho to gikwera. Mwamuye ochiko piny owacho mondo chwal duoko margi ma ok olewo ne tarik 29 dwe mar 8 higani. E ote ne ute fwamb weche chieng' tich 2 jumani, jatend piny ne owalo aput moyiedhi mar bad migepe 11 e okenge mar rido tol e lweny mar kedo gi mibadhi. Moko kuom bad migepego gin duol mochung'ne kedo gi mibadhi EACC, bengi maduong' ma pacho kae CBK, bad migawo mar okwach kich DCI, bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling NIS, apis jamin wach maduong' ODPP, duol mochung'ne choko osuru KRA e kind mamoko. E juma achiel mokalo, Ruto oseyawo lweny kod jood bura kaachiel gi senators kuom kwayo apisas mag sirikal asoya e kinde ma gichopo e nyim komitis mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nokromo joma nasekana mokilo ka kod Chris Owino kendo kae mwachako godo twak mibadhi mantiere e od bura do ochungo aput mane jatend piny Kenya bende koro chuogo EACC onego we utim tije. En ang'o miyo jatend piny Kenya donjore gi chenro gi duto mar loso aput machielo to EACC nosesingo mar timo nonro machalo kamae. Oscar, gima timore en ni according to sheria ng'ama institution ma nigi tich mar timo goruok kod mibadhi en EACC. Kamano. To ok osebedo nochakre nyoro. EACC osebedo higni mokadho 20 okadho 15 kamano nikech EACC to bende ne ntiere kata kapok ne wabed kod katiba mpya. Inyaparo jatelo mar EACC mokwongo aparo ne en Harun Mwau, then kata Lumbabo bedo, then koro wabedo nyaka kod katiba mpya. Koro wasebedo gi EACC. But mibadhi to podi osebedo Kenya ka. Koro aparo ni e pacha gima jatelo temo timo kiwacho ni multi-sectoral ni koro kawa puta put to riw gi kamoro achiel nikech ino gima timore ni seche moko ka koro gidho kisungu wacho ni corruption fights back. To jomo osebedo ka bede gi mibadhi gi iyudo nitie cases ma kata Anglo Leasing, nitie cases ma wan go nyaka mag Golden Bar ma pok orumo ei court kam. Koro gima timore ni seche moko ntiere approach moro mopogore opogore. Ana aparo ni gima rais atemo timo ka en owacho ni mondo wariwre uru wate, wakaw all angles mondo waket kamoro achiel mondo gore gi mibadhi ni. Makoro kapo nitie gik moko ma bende ng'eny matimore kata ntiere doho timro miluongo ni anticipatory bail. Anticipatory bail en ni Cleophas paro nonego bed ni Oscar Giri matiyo gi EACC make. Koro dhi e doho mondo okwa doho njoka kik maka. Ingen mago konego bed betie kata sheria maro ma Kenya ka. Onego bed doho wacho ni yae para mininde nonego bed ni maki to konego bed no yalo ka. Ok iwe jogo komaki gi kes ma gidwa kelo no to gikel kes no ka to wan mondo koreka watimang'o wawinje mondo koreka waweyi. Lakini iro ka ng'ato dhi e court mondo oblock gima pok ochako timore. Aparo seche moko bede ka jo Kenya tiyo kod court seche moko miyo kata lweny mar mibadhi ni bedo matek. Issue mar bedo ni EACC matije ok no matije. Gima timre ni approach EACC gima owacho ni EACC kod katiba onge akodi kaka nanene.
to according to sheria bende wacho ni ok onego bed ng'ato interfere gi tich mar EACC. Ok apar na approach mar president ni dhi interfere gi tich mar mane gima doho wacho kendo winjo kanyo ka yuko ni kanyo niero en donjruok gi tich mano mar EACC. Mane gima jok ma dwaro mondo doho o declare emokwayo doho pok owuoyo. Doho chunga tiji gicha mondo ging'i ka ji ang'wen modhi e court kande nigi issue ni gima president o form chande and against the constitution. To bende paro ni gini EACC ok ne time mar timo nonro ni owuon moloyo kendo joma moko bende mapod ntiere karka. Pile Oscar kendo gi Cleophas kama boko di mbaka ka kako nego bedi kod kaka en wasebedo gi EACC to mibadhi pod nitiere koro watim nang'o. Wasebedo gi NIS mibadhi pod nitiere, ODPP mibadhi pod nitiere, koro kelo kumoro achiel madhi tieke. Koro kapo ne wan kod gimiluongo ni approach ilani kaka nene ni ji oriwre ma kapo ni owachi ni in kod wach mare yudi ni kod mibadhi to nitiere some other body manyalo tiyo makoro ntiere ng'ama ntiere e wach ma judiciary kacha ntiere ng'ama ntiere e anti-banking kacha bende igini dichiel mondo wagore kod lweny ni ing'eni sasa watin tu sasa kata ndalo mane wan kod issue mar covid jakane wan kod problem mar covid nen kaka national disaster. President Uhuru no appoint milongo ni multi-sectoral approach ni kik wawachi ni en ministry mar health kende gini dwa gorwok go ma Ministry of Education betie, Ministry mag roads betie nikech ging'i apaya jok matiyo kod alcohol and water view liquor boards be betie en approach mar ji te ok ni we en police kende ema deal kod wach mar covid nikech en gima nene omako piny mzima. Koro kapo ni wadi nyalo declare kawuono corruption as a national disaster, ka wadi declare ni mibadhi en national disaster means ni migawo te man Kenya ka loro ni togore kode mana ka last time kane wabit ka chiemoro na ng'isi ni kata wach mar youth unemployment onego be declare national disaster. To ko be declare national disaster kata the private sector be bire kata mna kama president o form ni aparo ni ng'amo oweyo ko onego bed ni keto gin representatives mag employees kod je churches the clergy onego bedie iye to nyaka jo private sector onego bedie iye kata ng'ato mo achiel ma bende ai media bende onego bed mbete iye mondo bed ni ji te ka gore kod mibadhi ni kamoro amora kama entiere kamoro mkode ti gorwok kode mane pacha. Erokamano ahinya. Paro machielo ayudo bende kawuok kuom Florence Ouma ka entiere county ma Homa Bay bende iparo ka gima en paro moro mantiere mopondo mantiere iye kae winjo kanyo ka jalonyo weche mag chike ma bende loso Dan Kano Kach kod Ramogi TV kinde mokalo kanya sigana mar Chris Owino wacho kanya jatend piny Kenya temo luoko lwete mondo wach ni natemo gora gi mibadhi to nono kata doho nochungo jomoko nodhi ochungo paro machalo kod mae irange gi wang' machal nade kirange bende bedo ni ja siasa 2027 tiere picha. Erokamano 2027 nyalo bede picha lakini mana kaka Oscar sewacho ing'eni kata mwa bende wacho ni kanitie wach me kindi gi ng'ato luonge mondo wach kode ji ariyo jamibadhi gi ji EACC gitem kotamore luong ng'achielo kotamore luong gala moro mondo konyi mane gima President Ruto osetimo. EACC osebedo ka higni gi higni to setamogi mibadhi pod otamore kendo pod ong'eny maka wadwa pondo ni oonge mano to be wawuondore. Koro ka president oneno ni mondo sectors mopogore opogore mondo bedi kendo ing'eni sectors mokawo gin sectors madongo dongo matiyo kuonde be kuondego bende mibadhi nitiere maka ji ng'iyore koni gi koni to ji wacho ni akang'i kacha ng'i mondo gibedi mondo gitemi nikech mibadhi ema hinyo Kenya ka. Otherwise dikoro wan mabor kabisa nikech pesa to nitie. Ushuru ming'adowa oromo riembowa malong'o malich to kuonde moko iyudo ka pesa pod onge. Koro hata yie gi wechegi mabende onego mede jolemo ni kanyo Council of Governors bonego med kanyo nikech mibadhi be pod ni mana piny koni. Koro 2027 ka nitiere ing'eni iwacho ni ka 2027 ochopo to ng'ato biro chung' e tiegiri makoro kanyo biro siem ne President Ruto ni corruption no tami tieko to ne wacho ni biro tiegi. Donge mano tiegire kore momiyo otemo kar temo ne te mondo duok piny ma anto mano ta yie godo. Florence bende paro ni ponono tich
tamo EACC makoro ichwalo jok moko mondo mi obi okonye to kare jok mani kata chamo sara nang'o mani ng'eni kama koro bunge chope mane kama koro bunge chope koro ka bunge onego bed ni ng'iyo nikech EACC to tich otamo kech gik mang'eny mosekete mbele gi otamore rumo gitamore rumo nang'o to mshahara to gichamo mane kama koro ne bunge no nego bed ni oseluongo gi nikech en gima nokale bunge ni EACC obedi to ka gin gi wegi ok ginyal luongo gi koro ere gima watimo nikech an kama bedi to EACC osewe gik mang'eny kabisa okalo mang'eny makati luongo gi iwinjo mani pod gitimo investigation pod gitimo nonro en nonro mar okombe Cleopas jo EACC gi gimbe onego gibedi maka chenro ni rumo moyud ni nitie gik mogisebedo godo to kare gidhi dala kok kamano to oketho body no nikech body no okonywa gichamo mshahara to onge gima timore 10 years dikoro wan gi pesa mang'eny malich erokamano ahinya nitie jok moko mabende nitiere e put miluongo kata ni Asset Recovery Authority Oscar kae aduoke twa kendo wijo kanyo gima Florence Ouma wacho ka nitiere kaunti ma Homa Bay ni mokwongo kar ka jood bura bende nyalo bedo ni oserem mano mar loso chike manya bedo ka adier ni gini nya bedo ni tayo e yo makare machiegni ka nitie chike mano kadhi mar jatend piny Kenya no osekete koke moloko gi ogologi bill makoro sani gin chike kata gin acts mago mag od bura mosekadh kendo mopuodhi ma achiel kata tiyo weche ma conflict of interest act masani wacho kanyo ni tiyo kod sirkal mabende intiere kata apise mopogore ka yudo iwacho ni obed tenders obed ang'o kony mopogore kowuok e sirkal migepe moko en gimoro manya bedo ni mosebedo ka nya mibadhi to sani sirkal nya bedo ni ng'iye gi wang' mopogore bang' kalo gino mondo obed chike jood bura kod EACC jood bura be ywak koni ng'amonego bed timonegi nonro EACC mwacho ni onge kod lake makecho gon EACC to onge kod lake mana kaka nyocha wawacho kendo kodi ka gin institution na wacho ka ndalo mane wan kod problem mar police brutality kod owuoyo wi IPOA wacho na IPOA onge lake nikech shida moko en onge pesa and what have you ma e problem mon ko nyaka EACC iyudo ka mibadhi kata matimre kama Florence ntiere Homa Bay County kata mantiere e apaya mag barabara gi EACC jo EACC mokongo tin finances mag gibet tin capability mar gi bende onge maber ahinya emomiyo nego bedni kata mana wach mar EACC nonego bed sama timo kata devolution ka waketo serikal mag gwenge onego bedni wan kod institution moro kata mopogre gi EACC machal gi EACC ma en odil mana kod mibadhi mani serikal mar gwenge nonego bed moro ni Homa Bay moro ni Siaya moro ni Kisumu moro ni Marsabit moro mopogre gi headquarter ka kichopo EACC kae gin almost akiona record mo kanyalo yudo sani lakini gin almost more than 50,000 or 100,000 cases mapok ging'iyo nikech gibedo overwhelmed gik magitimo cases magigolo betin. Number 3 EACC bende policy framework pok olos ni maber kod jood bura nikech podi wacho ni ng'amo nego bed timo prosecution public prosecution en ng'ama iluongo ni DPP. That means ni EACC kose investigate to tero ni DPP to DPP kendo ng'iyo file no kore no ka procedures gi ng'eny ahinya EACC bende seche moko kose arrest mondo gi arrest to mok ginyal arrest kende nyaka gidhi kawo police be seche moko ka poni be ginene mibadhi be seche moko ntiere kuom police no iyudo ka ng'amo nego bed ni mako ok mak nikech mibadhi kendo madhi mbele ng'ato kendo dhi to go sim kata bed governor kata bed ng'ano ne ringi dhi e court idwar gimiluongo ni anticipatory bill makweri chande mondo kik gimoro timre ka koro president manyalo keto approach bilani to ji ang'wen moko dhi e court inya paro kata mna gik moko kaka seche moko judiciary be seche moko nego bed ni ng'iyo wan kod kaka koro issue mane wan go mar BBI pesa tigo mang'eny joluoro piny to ging'ang'ia then kochopo 11th hour to jomoko dhi e court ji ariyo moko wacho ni gini was wrong on that base okadagi nyaka walo sheria but onego bed no wang'iyo ni koro wan kod mluongo ni national disaster ni en mibadhi ni barabara migero kogol 2 billion to pesa madhi gero barabara en only 1 billion 1 billion lale koreka jomochame ng'eny mane problem ma wan go to kwanyal wuondre ni mibadhi onge mibadhi nitiere
aya issue la mar kata manya jakom nyo wacho no ni senate onge kod uwezo mar okonego bedo governors all the time. Senate ni kod almost more than committees karibu 20 gi iluongo governor makawuono kiny kesho kutwa kila siku pile tingendo giluonge mibadhi governor ok luonge mibadhi. Governor Senate luongo nikech gimiluongo ni audit query ok en mibadhi. Audit query en ni MCA owuok odhi Mombasa kata fact finding mission kata mna jo county CCs owuok odhi Nairobi to gindo Nairobi odiochienge 3 then koduogo to pok okelo receipt. Sama auditor biro receipt mar kamanyo ginde chande pok otim gimiluongo requisition, pok otim ne gimiluongo ni reconciliation, pok reconcile. Sechego ka to biro bo ng'iyo ni ka entiere gimiluongo ni audit query en swali ok en corruption. Sama ng'acho kelo ginene, sama ng'acho kelo receipt chande to kuro bedo reconcile, mano ok en corruption, en gimiluongo ni audit query. Auditor General en kodhi to ng'iyo books of account mag migawo mar sirkal moro amora, kong'iyo to penjo to ndiko report mare. Report cha ema Senate dhi luongo go governor. Sama Senate luongo governor to governor nyaka gol gimoro matin mondo koro kech oseluor. Same to assembly, iyudo ka assembly beste moko kata mna mondo kadh budget mar county governor semoko nyaka kawo jo assembly gi tergi kata Mombasa, gidhi Mombasa ema gidhi beti mondo giyud per diem, ka giyudo per diem ka gindik budget o mig moro matin gikadh county budget kende. Koro mibadhi to ntiere makam mibadhi mar bunge to ken bunge kata makani en bunge mar Senate, bunge mag assemblies, bunge mag national government. Onge committee minyalo dhiye bichoni beti bitie ko tipenyo soko uru Fatuma Dulo ne wacho soko uru Ruto bencho no entiere soko uru kanyon kidhi kacha to nyaki gol gimoro matin. Mano e bunge, but everywhere wan gi shida mar mibadhi. On this particular week to wawacho mibadhi mar bunge to bunge kikuondo wan gi divertwa ni kata un bende unjo mibadhi. Apana wadil gi mamonde ma ng'ani wacho ni okwadage mibadhi ntie kata State House, okwadage mibadhi ntie kata media, okwadage mibadhi ntie police, but wasaga ng'eyo ni the police ema en most corrupt, but we discover ni bunge is the people's protector. Ene monego bed no rito mwandu japiny, okonego bed ni en kendo ema enija mibadhi moingo ng'ata. Erokamano. Adani mondo mi waketi gimoro ler nyakura moge juang. Tiesi wat ma Oscar bendo wacho karakata ni giketo gik mathoth ahinya EACC mane bo ma Nairobi ka Integrity Center gintiere gi Coast Region margi, office margi mantiere Mombasa, gin gi Eastern Region margi man Embu, Lower Eastern tiere Machakos, North Rift gin gi office margi Eldoret, mano momako Uasin Gishu, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet kod Nandi, gin gi man Nakuru, Kisumu, Kisumu mako Siaya, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, Nyamira, Kakamega, kanyo kama gintiere Vihiga, Bungoma, Busia, Central Region kautingo Nyeri, Garissa, mano represent Northeastern, Mount Kenya Region, ndiye mano mara Thika bende, mano kama ntiere kata wacho ni Central kanyo koro gin gi Nyeri kod mano mantiere Thika. Tiende ni gini gitemo range konde giduto. Wach mar budget mane wacho bende karakata achiel kachiel kona ka en medruok mano ka irango ikomenda mare 2023 kod 2024 nyaka ikomenda murumo kiwuok e bilion 3.8 bilion 3.9 nyaka bilion 5.2 omenda mane madwarore ka mondo mi jogi oti ka iwacho ni budget nyabiro ni tin ne jogi mar mondo mi giti EACC kata bang' adhir Florence mano api. Okay, according to me budget madwarore lure kod tich mantie ok nen budget mendika budget mwang'iyo ni kawan gicha wacho ni mibadhi kore national disaster to nego bed lweny migogo gine national disaster no en budget marom kode inya paro lo mane wan kod covid national disaster pesa mane waketo mondo wagore gi gino ki national disaster koro kata na mancha wacho kai wach mar youth unemployment national disaster pesa mane go bed ni keto lure kod tich mane go bed ni timo koro tich mar mibadhi nyaka kitie pesa mondo gorwo kode tok pesa mar ndeka 3.5 billion or 5.8 billion 5.8 billion mano pesa dikalo kod budget makanya ka pesa malale en pesa di Uhuru Kenyatta no wacho ni every day pesa mwalalo en 2 billion iwinja koro kelalo 2 billion every day mandalo Uhuru Kenyatta chane
Inyalo keto 5 billion mondo correct mibadhino for the whole year. Kanya kamare michi. Ai, nyakoro mjongo weche thoth mantiere kar kae. Florence Ouma Kenya lo winjo wakanye nyaloso mana network mari kendo mondo miduogi achiel kachiel mano kama intiere kar kae. To ngeno warango kaka kedo kata igorruok kod lwenje machalo kamagi achiel kachiel mano kama dhi bedo kanyo kama dhi bedo kae ka waluwe kendo bedane kod ng'eyo kane to iyudo geyo machal nade ne gin to gin gik mage monego bed ni timo lwenje mago mag mibadhi e konde mopogore opogore nyakora moge jwang kae ang'ema be an gi wel ariyo moko mapok oloso ahinya e twak ka to an gi Oscar ang' ayud thuolo madhi nyime kod Oscar kachiel ang'en weche mag mibadhi gi pod odarango gi mano kama wantiere. Florence nyalo mana yudo thuolo mar mondo mi odonji owacho kanyo walalne anya tutu kode mana mondo mi udwok kachiel to ka sani wantiere kode kae wanya winjane sigana machielo kae nyakora moge jwang jotelo mopogore opogore osegolo paro mano kotenore kod mibadhi ni mantiere e od bura wawinji ane kae sigana molos toka kod Simfros Okinda kato bang'a duogo kae kod Oscar Omondi Tabitha Ogutu kango donjo Kisumu kod Florence Ouma pod nie twak kachiel. This fellow who is called chairman of welfare in committees, what is their job? And they are collecting money in the name of parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. En gima osemedo liet mar siasa e pacho ka ahinya kind jood bura makoro buono mar chulo kuoro ne jatend piny William Ruto kama oting'o chako chenro mar thiche oko e apisi. Jotelo mamoko e pacho ka bende koro medo duondgi e wi chin mibadhi mawachore ni ogoyo tach e od bura ka thothgi to nywando nyaka jatend piny ma giwacho ni apisi e kama ichwake mibadhi machwe olore nyaka e od bura. You put a person who has been fighting the institutional order in charge of implementing that institutional order. So that is a genesis of some of the challenges that we have. Jo od bura machon go lero ni kata obedo ni chiwo asoya ne jo od bura ok en gima wendo kendo en gima nochakore kod pen chike manyien ma pacho ka mar 2010 jatend piny William Ruto lwete ok ler. 2010 constitution comes, or subsequently the members of parliament got bolder and added their own salaries, and now until now they control everything. When we made it possible that we can say to the minister, we are not passing this unless you do this. You dare the minister, because you control the budget, you control appropriation, and then you control CDF. The line between what is not acceptable and lobbying, some people hide on this side or the other. So you cannot say it doesn't happen, and it is bound to happen. I think somehow I'm feeling grateful to the president by saying that members of parliament, they vote because of financial inducement. That explains how they passed 4 bills for the universal health coverage. A darling of the president. Maybe. Thank you, Mr. President, for letting us know. Gilero ne ten Ruto osechiwo thuolo ne jo mibadhi mondo ta pacho ka kendo jo Kenya onego ikre mar thiche oko e yiero mabiro. When you have a patron saint of easy money sitting at the top of the hill, his surrogates see their role in doing what Sudi does, and now they have co-opted other leaders. Kamano bende mbui mopogore mag oganda osebedo ka odich nyaka ne jatend piny pus weche mag mibadhi e od bura. Mane jakom mar riwruogo kinde Nelson Havi obono jo od bura mondo thich jatend piny William Ruto ko e apisi poni ok gimoro kod gima Ruto nowacho e wigi. Jaod bura ma Homa Bay Town opondo Kaluma e mbui mare to dok ne jatend piny William Ruto koyie ni mibadhi opong'o Kenya kama oting'o od bura. Ojiwo jo od bura mondo yie kendo ka okang' mar kedo gi mibadhi kar tuo dhoggi. Jopiny ni kod geno ne ywaruok ma kama e kind jotelo biro nyago lemo kendo konye kedo gi mibadhi ma osemuonyo omenda jopiny matara higni buora sani. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jotelo golo paro mopogore opogore kar kae. Kano wasayudo Florence kendo pod wamanye kanyo ka wayudo waduoko kode Oscar. Mibadhi kelo liet mar siasa. Kae kama onego bed ni wabete. Ijo kanyo gi paro bende mimedo gol gi jotelo mopogore opogore. Nyoro wach tag mane nitie ka chimbui kendo mane dhi mbele. Mokwongo en niya wacho ni fagia wote. Machielo bende ni bunge ni nyabedo kane oloke kata otieke e yo machal nade. Dipo ni mane kama wachope ten kama chal nade. Japiny to ol gi bunge. Wabunge te kaka wabunge osetiyo kata ndalo manene wach mar finance bill chande.
iyudo ka seche moko jo media wasebiro kuondegi wasego mbaka everybody kamoro amora e video stations, the public is aware ni finance bill ni rach. Ji te nose agree kech nen mbaka manogo dweche karibu 2 ni finance bill ni rach, lakini kanodhi e bunge kacha to nokadho kata ji gore oko. Koro bunge to nitiere gi problem monego bedo solve. Problem ni biro nang'o nikech jok modonje bunge kiwe kata ne mibadhi gin jo biashara gi jo wash modonje bunge. Magi jok mane ne timo miluongo ni legislation mane timo chon chande. In gi go hala nang'o nikech gitiyo gi teko mar bunge no mondo pesa moko maricho magiyudo ng'eny gi okocho ni gite ng'eny gi tiyo pesa moko magigo biashara moko maricho to gi protect themselves e bunge kanyo. Momino ka jo wash ng'eny gi dwaro donjo e bunge nikech kacha ok gidhi ni gidhi timango gidhi timo bilungo legislation gi police work. Mana momiyo bunge no nigi problem. Momiyo kata wacho ni basari okonego ben kana kore miyo mbunge kech mbunge kumi basari jopiny. Mbunge miyo basari osiepene gi jok mano supporte. To nyathi masomo e sikul mar ginene mar serikal Jacob Dinga penjo ni ang'o mikawo pes serikal tikete lwet mbunge mondo mi nyathi masomo e skul mar serikal mondo re skul mar serikal. Ok tema skul no mondo bed non. Nikech bando kore pesa no kadho yudo ka simo ng'ato achiel yudo basari Kibira, yudo basari Bakasi East, yudo basari ma Nyando, kendo ichako yudo basari ma Lego ng'ato achiel. Nikech onge system mawacho ni kise yudo basari to koro kendo nyingo ok dhi donjo kendo. Inyalo yudo mama umoro osiep mbunge ma Embakasi. Kazi ni moro osiep mbunge makure ma Nyando. Ng'at moro kendo osiep bunge kure makure. Kech imiyo osiepe wa bunge. Onge system manyiso kaka onego bed ni chiwo gini. System bende manyiso ni ng'ane ng'a modhier malayo mopogore gi mae bok tigo. En gimi chiwa. Koro basari kaber kata CDF kaber. Ok en gimo sekonyo. To kar mondo wabed ni basari keto pesa no kore wateto mondo waket free primary free secondary education gimiluongo ni subsidized university education. Pero miyowa tich mayote budget lakini kete lwetu mbunge ber lakini kawa evaluate ka osebedo kotiyo ok osebedo kichiwe nikech onge system machiwe mondo jomopogore yude. Mano be mibadhi MCA mibadhi to tamogi gine oversight tamo MCA gomi oversight man Florence odhi but gomi oversight tamo MCA nikech MCA bende haja mare en mondo yud pesa kum executive governor ema control pesa to problem antiere piny masani ni kionge pesa kelefo kata kaponi miriek manadi to wadu muro ntiere matin makaponi lelo timre ne monyo sanduke ne mo transport jeno temango in wacho kuinji kata family level. Kuro ng'ama onge pesa, power comes with money. MCAs bende feel ni nyaka bed ni pesa magiyudo tin compare to oversight ma onego bed ni gitimo. Egima gisi wach mar EACC ni pesa ma EACC yudo en 5 billion mondo cover the whole year to mibadhi modo agorego to chamo 2 billion per day. Kuro MCA bende pesa ma MCA yudo en almost 150,000 odo agore kode mibadhi mitimo ge executive ma control 10 billion for example Homa Bay County I think it receives around 8 billion like this one. Kuro bedo tich matek lakini sani sheria nyose bedo signed into law ma sheria Ruto nyose sign sheria mamiyo independence mag assembly bedo independent ma pesa kuwuok e exchequer kuwuok Nairobi ka to kodhi county mar account mar county kama governor ntiere odhi account directly mar assembly. Koro gin independent mar ginyalo timo kalenda mar ka gidwaro gitiyo pesa ka gidwaro ok ni girito pesa mawuok kuom governor kadhi kuom MCA. Mano bende en legal framework mo jose go lwe ni wa make assemblies mondo bed independent. Assembly kibed part of the executive. Mano kama yude financial autonomy mano mari kata gichung' kar kendgi achiel kachiel. Oscar jod bura moko nigi paro niero speakers oluonga jatend piny Kenya e od bura mondo mi opedh neno ma intiere godo e weche mano lieko ne timore e od bura. Okang' ma kama moko wacho ni manyalo loso ground mokwongo mano mar thicho oko mar apis e kind gik mamoko
mago mantiere koko kethiyo jatend piny Kenya to gidathicho kata speaker oko mar rem luongo jatend piny Kenya mano William Ruto e od bura e kit telo montiere godo e od bura sani moloso mar Senate kod mano mar National Assembly bende iparo ni gintiere kod teko no margi bende ginyale kata ka giweyo ni ero an atimo tija mar speaker okatendo machiegni kod Ruto kata gimoro machal kode Wetangula kod Kingi mondo luong Ruto e od bura nono to gimbo thich gi oko gima timore ne gichopo kanyo nade ng'eni kapo ni yiero ne seche manite mo yiero to poni no yiero speaker state house en mana accountable to jok manoyiere kendo powers mage bende nitie mana kuom joka kini kapo ni Ruto luongo jo UDA gi jo ODM no wathich speaker oko do ng'eno dhi thiche oko powers ne ni koni emomiyo kata wabunge ka wabunge mago kata manyanza gi problem mabe ntiere no ok ginya bedo very accountable nikech gin bende ok no yier gi mara mingi jo piny ne giyudo ticket tickets seche moko oseyombo bet namba 4 e nomination to ne momiye ticket odonjo kodi ng'eno ko nya tiyo ong'iyo ng'ama neno omiye ticket chande problem mar mano be mantiere kod legitimacy mag kata na obedin speaker although sheria to allow ni privileges and powers kubiti mar bunge nyalo samon ngata or nyalo invite ngata invite en ni luonge mondo ugo mbaka to samone to iseluonge mondo ugo mbaka to tamre biro kori oro ne samon ing'en ka chief act oro ni barua koro nyakang ni bi mano koro nyakibi the time mabendi mi tinya ndiki mi barua ne bi awinjo kiwacho moro ewi bunge ka kama lakini gimaber bunge onego tim tije oversight representation weche mabunge donje mang'eny gi kelo shida bunge konego bed ni timo miluongo ni implementation mag tije mag executive bunge kadwaro mondo otim no ger barabara oger sikul oger police station bunge onego chung governor nikech executive ema implement legislature wach mar bunge en mar loso sheria en mar timo legislation representation gi oversight to kinyalo oversight kaka koro CDF ng'eno kubed ga audited nikech ng'ama onego bed no audit CDF the same bunge ma implement CDF no to giwuondre ntiere committee moro the committee yes but over NGCDF pod en kod bunge momeno ka kendo bunge nyowuok mach gi lum kiwacho wach mibadhi kiwacho wach mar CDF ni gimo onego bed ni wa fix the nation onego bed ng'ato ka ng'ato otim tije mbunge tich mar mbunge kimiye pesa magiyudo bed 1 million shillings aparo pesa no romo in terms of salary en mana nigi timo gik mang'eny mabenda ng'eny nigi timo gik mang'eny nikech se moko lielo yudre nyathi ng'ato tuo to bagi ng'eno tije mbunge magi pesa monego bed ni golo kod pesa mari gi chunyi kapo ni wat ni moro chapota ni moro yudo liel onego bed ni golo chunyi to kenyal kao ni dwa justify ni ga ko tije mang'eny mag jok ma nyithind gi tuo to jok ma bende yudo liel jok ma bende nigi shida makama ni ko ribo ga golo pesa ibo timo mibadhi e bunge ori kao pesa mar CDF mondi gole gigo onego bed ni wa train ni kapo kata na lielo timore siling 1000 siling 1500 temoko ok liel en mari ngata chiel ka mbunge liel en mar oganda ibendi contribute to pesa ma mbunge yudo masala to roma en na gik ma mbunge donje mondo gi maintain power around them mondo gi pay for patronage en miyo ji mlangula mabegi bende gi kao ema kelo corruption ne bunge pero kamana na makwaro ni kanye luongo kanyo Florence samane oonge Florence anga pani mana gimane Oscar wacho ka ni onge kapoka ka oyuyo moko mondo mianga duoko kodi bende wach mantiere kae en nitiere teko ma jod bura bende dwaro moting'o nyaka MCS wacho ni nitiere omenda timo oversight ni bende itime yo makare ka nitiere ward fund madwarore kuom MCS nitie mamoko bende madwarore ne kata senators mondo mingigi duto tim onge mar pesa nyalo nyayo kata weche mag mibadhi bende e chenro machalo kamagi duto senators osedonjnegi od bura osedonjnegi e kin gik mamoko to penjo mapenjo kar kaka ni onge podi en niya mibadhi kelo liet mar siasa nang'o ko wach mibadhi koro sani lieko ida gol jatend piny Kenya ida thicho oko speaker mae kama jotend wochope ero kamano ing'e ni gimoro ne Mheshimiwa David Ochieng owacho MP ma Ugenya ni president nokelo bill ni wakalone nokelo gima kama wakalone okelo gima kama wakalone statement no an kaka jaod bura awinjo ka ok obedo koda maber ahinya okalne nade
jaod bura kalo bil mondo kony jopiny koso jaod bura kalo bil ne ng'ato. Sama giwuoye, maging'iye, magichambuaye, maging'iye, magidoiye, magiyud kama rach malosi, magitim recommendations gi, ka tichaki wacho ni timo ne ng'ato. Ing'eni mage gik maketo ji e tao magalagala mikia ni to kori wach nang'o. Mar ariyo nitie gima Oscar wacho motiko go kanyo ni wabunge mano oting'o MCAs, senators gi MPs. Ni wabunge donje tije mok ginyalre. Cleophas gini jopinye moketi wabunge gi kamano. We aluongi te ni wabunge. Nikech sama oki isolo 3,000 mo wacho no eliel cha. Sama oki dhi arambe cha. Kiny kidhi to jopiny go goni koko ni onge gimikonyo gigo. To onge gimalit ne dhano ni igoni koko ni onge gimikonyo. Ing'eni kogoni koko ni ndara monegi oversight rach. Ing'eni sama japiny dhi mbunge odhi piny kacha cha to ndara moro nitie marach. Kaka sani nitie ndara moro ma national government onego bed ni loso e Dhiwa. Ndara no poko chak losi. Japiny ong'eyo ni mbunge monego bed ni ng'iyo kanyo. MCA monego bed ni ng'iyo kanyo. Governor monego bed ni ng'iyo kanyo. Koro ing'eni jopiny wagi bende onego puonjgi ni to ang'o matimore to gino no. To an kaka ng'ama timo oversight. Ing'eni bo onego bed ni aluwo ni to sirikal monego bed ni timo ma. Ang'o momiyo pok otimo ma, takelo ne jopiny duoko ni magi motimore. To kochopo korka liel, korka arambe, kaka sani koro nyithindo dhi e university, arambe ng'eny. Ka ok idhi te maka ng'a igoni koko cha. So sama use goni koko, mimanye pesa moro tiwacho niya, we abol ka gi ka, ema kae tidware pesa. Kata kowachi, MCS chamo pesa 140. Adieri pesa no thin, to oversight ginen. Ang samoro dhi manye 1, 2, 3 moko ng'ato bi kanyo no minia, ma ringe dhi go kanyo. Otherwise, gimoro ahero wacho niya, ma kata Oscar bro yie koda. Ni oversight is not opposition. Koro oversight to watimo ndiyo, to gik matindo tindo go, be nyaka watimre nade, be nyaka watim. To sani kochopo kar ka mibadhi to liet ndiyo. Nikech pesgi idwaro gi koni, to nyaka to ng'igi mondo gichungi, mondo jopiny wagi bende civic education onego timnegi. Mondo ging'e niya, onego timnwa mondo wang'e maber niya, ng'ama onego bed ni timo ma, tang'o ka ng'ato ok omiyi ni oonge godo, be ok ber kiwinjo go marach. Iwinjo? Koro kar corruption no to mako ji te, nyaka jo EACC no kako riketo ni idwa dhi manyo idwa dhi timo investigation ka EACC kanyo. Momiyo cases miwacho ni overwhelm gi poko dhi mbele. Ibro yudo ka corruption ni iye kanyo. Moro samoro ng'ato nyise ni file nani. Kane file nani kik wuogi. Inyalo dhi manyo file ka in gi case moro. Imany ma file no onge. Koro sama file no onge, file odhi kanye. Ko ok en corruption ka EACC kanyo. Koro corruption to mako kamoro amora, mibro yudo ni ng'ato ka ng'ato. Wach moro biro mako moko dwar ni mondo timruok nade, mondo yiedhi. To MPs be konyis adieri, kik giliera ji ni gidwa thicho ji. Ok idwa thich speaker ok notimang'o. Idwa thich president no wacho na. Nikech wacho ni corruption nitiere. Mabe kati winjo ka bo bunge manosekalo. Bendo yie ni corruption. Pesa moro to nitie mimiyo gi kanyo. Moko nego bed ni miyo. Mano donge corruption. Ko wacha adieri, wachak nikech thiedho corruption ni chakore gi in gi an. Ka ok wathiedhe, ok wabichalo pinje mamoko mane wahewo some 20-30 years ago, masani ohewowa. Mana nikech corruption modhi mbele. Eto kamano. Puonjo oganda en mano monego bed ni rango kendo iting'o gi pek mano madwarore. Penjo maduong' mantiere kae ne gin jok magi monego bed ni timo weche mag civic education, mano kirango kaka opuonj jopiny. Kantiere mago motenore koda ni tijni en mar ng'a. Ida puonj japiny mondo mi onge maber ni tich ma jaod bura onego bed ni timo ok en mano mar gero ndara. Ng'ama onego bed ni loso ndara ni en ng'a. MCA mane monego bed ni rango ndara ni olosi, en tije koso en tij county executives. Koting'o weche mag legislation, oversight kod mano mar representation. Kanyo ma wacho ni nyaka dhi los ndara. Kanyo ma wacho nyaka dhi tim gigi duto. Japiny puonjo gi ng'a e okenge mage. Aduoko kod penjo kod Ramogi nikech mage mapono no medo nyayo weche gi mag mibadhi. Ni kapok yudo tenda, timanyo jating' ndai mar jaod bura moro. Imanyo jating' ndai mar jatend migawo moro. Itime nang'o kamano, kamane chal mar wach. Jood bura koto
koso oyo. Wakawiyweyo kikini mabora. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star aboro achiel ariyo star abirio aboro ang'wen hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od jower duto te. Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso kangeso sapaga chiel mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kamwabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Geso kangeso saparga chiel mamidhiambo. Mana Ramogi TV. Isayudo nyodo nikelo nyako chia chologore nyeje lungani sandi nango nyako chia nini yere konge jalo siko kachandi gimo nyako chia utemo kadano.
Nyakora mo jong machiegni weche thoth ahinya sama ka oyweyo kar kae nitie ote madonjo achiel kachiel ayo ni pod antiere ka kod Florence Ouma na ka oyweyo ka ntiere kodika gi Oscar aduoka podi mondo mi wadhi nyime ka Dennis Abila wacho kama aluo twak mos ka ntiere gweng mano masakwa nango mos na migosi Oscar Omondi ayie kode kabisa kaka osiko fuono weche madhi nyime pacho kae penjo mara chalo kamae nango sirkal ok nyal kao pesa aya anwo penjo no kendo nango sirkal ok nyal kao pesa duto mag basari mondo kete agulu achiel ne sikunde moloyo kete wajumbe to sikunde mag sirkal pesa bende sirkal golo mano penjo mupenjo kara kanya ngano pogore gi tok mano ntiere godo to pod otenore kod omenda mawuok sirkal mamalo kabiro ne oganda jopiny ang'i thuolo maduoko mano mana sani ka wasewinjo paro mawuok kuoma Florence Ouma aduoko kodi kendo e tielo ni ma en tielo mar ariyo chenro maru piny dhi nyime penjo mada penji kar kae weche mag oversight kendo rango ka gitiyo kod omenda mondo mi othira ne weche mag mibadhi machiegni kae kaunti mari kaunti ma Homa Bay ne oketi e nyong'ong kirango ni mibadhi otimo ka chieng' omako mach ahinya kendo asoya ni malo to wach ne gin mana weche go mag thieth maber ne omiyo Homa Bay obede kaunti mantiere top 5 kirango counties mamoko mating'o nyaka kaunti ma Uasin Gishu kaka tiji kaka MCA beru seka uting marango ni kata mibadhi no chak goruok gode county piny kapok obiro kata malo ir jood bura makoro twak masani omako jo Kenya te e tiju mar oversight beru seluongare jatend migawo mochung' ne weche mag thieth kuom ranyisi machielo governor matayo county ma Homa Bay bende un gi teko kata mbi munyalo luonge gode od bura mondo moduoke penjo go omiyo county ma Homa Bay tim ang'o e listi malo kanyo top 5 e counties duto 47 e weche mag mibadhi. Erokamano samanyo weche gi owuok nyo yudo ka wadhi e devolution conference to mana kaka piny ngima ong'eyo Homa Bay mane host devolution conference kendo ne wane recess nyo wase resume kendo committees nyo osebedo piny ma committee ka committee osebedo piny kendo wadhi ng'iyo ni to ere kaki osendik barupe miluongo go jogi mondo ng'i mondo wapenjgi mondo wang'eti ere kaka wanyalo konyo nikech Homa Bay chien kacha nyong'e Homa Bay for all the wrong reasons te maricho nyong'e go Homa Bay nyo wasechakwa biro kendo nyo watimo gik mabeyo kendo sani ka nitie gimoro amora manyalo bedo ni mienowa chilo ma mienowa mawuok kamano wan kaka jood bura ok dwa hergo kendo nyo wasechano ma barupe nyo osendiki ma jogi oseluongi ma kendo settings gin live ji bro neno gi kaka ipenjo gi ng'ata mobiro yud gi atia kendo ibro timne gima chik wacho koro mano to gima wasekawo kendo mano gima wang'iyo and mano gima kendo kanyo e kama wayie gi leadership marwa mar assembly kanyo onge ng'itni moro amora be onge favor ng'ato committee ka committee timo tichne kako onego tim manyo waduogo e kanyo waduogo nyo wabedo gi sittings Tuesday gi Wednesday sani committees osechako bedo piny makata an katieko ka tadhi e committee no mar education mondo wang'i ane to gigi nikech gimako sectors te sana mar health manyo mako mar rachwonyo cha jo health nyo osebedo piny kendo oseluongo jok monego giluongi maduoko biro chiwore mana machiegni ni kabisa but gima bende anyalo medo ni wan wawegi kaka jood bura nitie gimoro ni budgeted corruption wang'iyo ni to kuom pesa mobiro ni budget mwatimo be wakete pesa moro ma excess be nitie pesa moro manyalo chiwo kata ng'etni moro mar ni wachiwo chance mar corruption nikech pesa moro nitie kamodongo kanyo to bende thoth counties obede matin nikech pesa mabiro e county pok oromo sana mar health no emomiyo kama kata matin okaw to nyaka nen nikech pesa no ok oromo koro kichaki golo ma ok oromo no nyako nen ni to timore nade to kanyo to be wago erokamano ne jowa emomiyo gigi oseng'ere pod wamedo kwayo jopiny pod wamedo kwayo officers wa ni ka nitie gimoro amora kele kata ikele direct assembly oyie mano mondo wanon tijego mondo wang'e kaka ginyalo timore. Florence kuom wach makama en ang'o duogo iri mondo ayud mathoth bende mantiere kar ka Oscar in gi penjo mano moa kuom Dennis Abila kaachiel koda kaparo mano ma Florence bende ogolo kanyo mede gi mae ma Ruth Nyathi Ochieng' owacho kama jood bura to osefel jopiny thoth gi richo jok maluongore ni men in black
bende ketho iye giricho iye giricho chuny gi bende richo kose mano e qualifications mar tijgi kose they are just under instructions kata in main gi appointment gi mheshimiwa to gigaya oko kata MCAs bende ok gin jok mabeyo gin bende gidwa ni gichamo pesa jopiny gi wabunge maka ok mano wacho ni ero maka mano ok nyalre to koro en mana sigu jod bura to pango dhogi mako ketgi ni giler kaka gitiyo gi pes CDF to ginyalo sero ni be ginyalo sero miyie ni en adier mibadhi okwako Kenya boketo diere chakre gimalo nyaka piny wan jopiny bende wawere gi weche mag golo asoya king'eyo rights gi to igolo asoya nang'o anapuoyo jaod bura na mheshimiwa Mwenje owacho moto ne en maendeleo bila ubaguzi otiyo gi jo Embakasi West maber alotwa kanu moja inako mano paro mawuok kuom jawinjo mabende oro ka Oscar ngeni nitie kanyo giminyalo kwanyo iye kanyo kanyo sudo kanyo number 1 adwaro ni penji na Florence moki kapo ni gin kod mbi mar luongo governor i governor nyaka luongi bobed piny governor en employee mar japiny en ng'ama ondiki gi jakura MCA en ng'ama ondiki boss mari en jakura ing'e ni nyaka wapuonj Cleopas Ubuya nyaka puonj jopiny ni en ye jatend governor boss mar governor kaka ndalo moko manyocha governor ma Siaya wuok bolal for 1 month then oduogo to ko report ni boss ne kure notimang'o ndalo mane ntiere okono ang'o manodhi mbele e county no jatend governor en japiny onego bed ni ng'ami public protector ng'ama konyo japiny mondo ng'i kaka mwandu ne iloso en ng'ama iluongo ne MCA koro aparo nyalo pido Florence to bende nyaka nigi donje tich kaka Florence bedo se luonge governor we ginene e assembly bobet assembly kanyo bo penjo number 3 gima kelo mibadhi kaka county iyudo ntie penjo Florence oduoki sani kare kaw machielo okay ka Florence penjo kanyo kiwinje mondo mi kik gibigire mathoth ahinya Oscar penjo moro kai dwoka mana mapiyo nyaka ne giseluonge governor obet kod giboduoko penjo iwinje achiel kachiel Florence jono maber kabisa erokamano governor mosebedo go assembly ma en governor Gladys en sa county address mokelo weche to address wa mano wasebedo kode but kapok ochopo kanyo ing'eni wakwongo waluongo CECs wakulongo chief officers kokalo kanyo ma gik mwadwaro ok otim mane kwanyalo luongo governor but pok ochopo kanyo waluongo CECs kiny ka kiny waluongo CECs kendo sama waluongo gi gibiro actually hawi ber ni Homabay kapok wabedo gi summons wasebedo mana gi invitations to gibiro mwabed go di piny ma gik mwadwaro go iloso gi mane momiyo pok ochopo kuma waluonge governor nikech ka chir waluong governor to tiende ni gik mwasewacho gi CCs gi magi bedo go e cabinet otamore mano to waluonge e assembly kopogore gi mano to mwabedo go piny kode mang'eny kok en assembly mwariwo go paro kiny ka kiny mondo wang'e ni tang'o matimore nikech ing'eyo ga ni iluongo ni kizungu wacho ga gimoro ni informal and formal blend yudo ga ka administration dhi maber mano bet nyalo tama loko matin to thothne wayudo kuwa bedo piny kendo iloko gi kaluwore gi chik kendo erokamano ahinya kendo Oscar nitie kar kae iwacho ni komiti mano gisamon governor bedo wingi
makare be no nya yude assembly ka gidosa mo governor emo me ochon mbi man kaka jogo donje assembly iyudo kaka koro kata Florence ngamo gwele to gwele that means ni onge power mar japiny lakini tire MCAs moko Homa Bay kanyo man gi power mar japiny for example kuma Florence wacho ni governor pok nigi luongo mano confirm pok nigi luongo governor but ngeni research to wacho ni Homa Bay number beach e corruption level no kono luonge sisi mano gi gross ne mano gi maduong ka county mar Homa Bay en number beach e mibadhi Kenya ka onego bed ni county assembly osebet boyudo majority abo luongo governor kanyo kono luonge sisi finance Florence kanyo koren kama duong it's a big thing Homa Bay oyombo ango mibadhi number beach kanyo Kenya luonge sisi koro kanyo onego bed no se luonge governor to koro that means ni oversight marala donga wacho ni okonego bed ni senate ma wati oversight chande for example issue mar county Homa Bay ni number dek okata beach number dek Wasinigishu Baringo Embu Homa Bay kaito bomet number 4 yes ngene koro case bilano onego bed Florence giri ko jowadgi county assembly ma Homa Bay luongo mana kanyo ngama nyalo duko penjo no governor nikech wang'iyo issue pek mar wach kanyo governor onego bed ni luongo to bet piny nikech mibadhi ni Homa Bay to bet number dek koro assembly onego bed ne matimo oversight okonego bed ni senate timo oversight to manego Raila Odinga wacho ni katiba bende wacho ni gima dhi e senate onego bed ni koro en gima ohingo assembly to most of the time chopo mna kar impeachment kakumukuru assembly obet pimbo wacho ni koro wase wuoyo kod governor ka wase decide koro wa impeach bagi impeach mane monego bed ni senate ma level no senate bedo initiated impeachment bedo initiated kod assembly teko dhi malo odhi e senate wach mar Dennis issue mar basari mar MCA basari morakia mar MP basari mar governor basari mar akia ngano it is chaos basari odhi ministry mar education to ministry mar education no ger sikul josom nono to kikadhe lwet ji million ma miyo jok magihero gichiwe ka gichiwe no gino poko wak to ken ne osebedo gi marach kwa review ga gik moko kono kwa nyalo review the regime of basari kako sebedo for the last almost 20 years it must be stopped Marala wacho ni we kao sirikal ni miyo mbunge mondo mbunge omeja nyuol mondo chul e school ma sirikal mano to nango loro kama nango koro pesa cha arafadhali kata ko chunya kachul basari to pesa wuga account ma sirikal to the account mar school ma sirikal why does it have to pass through MCA governor MP makelo mibadhi nke jomoko yudo ariyo jomoko nyaka go chonge piny jomoko nyaka lam governor jomoko nyaka lam MP jomoko nyaka lam MCA koro bedo tich matek Tido ka jok ma yudo basari gi seche moko na yude mang'eny kendo yude pile jomoko to kose pile gionge ge list nkech ngama nyaka ketie list na kiano ward manager MCA nyaka ketie list then MP nyaka ketie list to list no monde donjie kelo gik mang'eny ma nyaka seche moko gik ma ochafu kabisa koro afadhali wagole kanyo wach mar gero barabara for example wach ma MP timate representation oversight legislation wach mar development owewerego issue mar strengthening the assemblies law chande ose strengthen the assembly wach mar kendo bende wach mar gonyo mastemoko MP ngisin kao mibadhi nikech gin kod shida ido ka semoko dala MP opong gokinyi saa 2 imadho chai imiji pesa ngamine no katimo kamano mano ngama very unpopular ne wan kod bunge moro maro magemi lungo jakoyo kamidiwo ne onge gi gonyo to niki gone sim nyako mak kapo na ngamo timbre school kamoro nyako bi kanyo en no timo tich momiye Tiyudo ka MPs magwagi to most of the time because gin unpopular kabisa nikech the team the right thing gitiyo gi bribery moko ma left right and center mondo gi stay in power koro gi odangolo en gi basari moro tinge lwete kamae ni imim na ngama koro lamo go chonge piny ne MP ni japiny to mage makelo problem onego benda piny ng'iyo ni MP bedo ngama chal nade ngama nyalo chimo japiny gi wach to ng'ise ni a convince ni kiny kata kin kod liel anyalo mi siling 1,000 to mane manyalo gol anyalo mi siling 2,000 mane manyalo gol bedo no godi koko bedo no timango makoro timore to nego bed ne you are convincing the people ngama
ngamunge wach mar jopiny iluongo ni winning hearts and minds. Iwacho kod japiny japiny na pana ma kaka watim the right thing. Jopiny bende ok nofuwa ahinya, gibiro winji to giwinjo gimitimo. To kameno ka koro kodhi e dala to nyaka jipang mana line. Ng'atno en ng'ama popular, en ng'ama jakuo to konego bed ni otiyo gi pesa jopiny mondo tim go gigo. En pesa no yudo kanye. Pesa mopogo jino mondo nyiew go ji to nyiew go mana jok moko be ok nyiew jok madhi timo gi moko nyiew yudhe moko moko madho kongo to koseme gi kongo to gigo koko kamobire to mane tabia mare. Koro ji bila go mbangisi ni wash kod jo moko ma jo crooks moko madonjo e parliament kande ema hinyowa. Koro kinyatimo legislation. Jigi moga mara LSK no wacho machon mano president mara LSK machon Nelson Havi Jigi no ma nondiko kachembui to mabenda ni Florence angi tulo mar duoko ka od bura mano mutingo National Assembly kod Senate giduto gineno ka gima allegations mantiere mar corruption gi miketo kuom gi en gimoro marach kendo gida impeach nga president. Ng'ata chiel kuom gi owacho ni one of them must be right and both of them cannot be wrong. Yes. Owacho ni gima gidwa ng'eyo mana ng'ama en right e jogi. E kin en lwenj mantiere ka ni koro executive en corrupt. Giriambonwa executive be wacho nade un mon corrupt ne mukaw mibadhi un mon gisoko uru kama untiere kar kae. Japiny dang'e ang'o gini duto nikech japiny tiyo kata allowance ma jogi bet go ka e buche mantiere kage ka osara bende chulo to ng'ato kyud wach moro malong'o. Bendo wadhi yudo ng'ama en right ka. Ng'ama en right is obvious. Kama winyo mbaka. What you go speech analysis. Ruto is right. To ebe jok moko sieme ni lwete okle. Diversion. Ema ng'isi ni winjo Cleophas. Kapo ni jocha holi pesa in kod gopa. To en go imose budho. To koro watim ni wausa kod gumoro kodi kendo badai kae. Watika biashara ni ang'eyo macha. We divata. Ni nyuru apana matimre to koro beri mano oktamre ni ati yongi kod gowi mano oktamre ni yongi kod gowi gowi cha politie to be wacho ni koro watim ni iwinjo mas president nyo wacho ni 10 million moro nyocho gol kanyo no yude o wacho ni adieri wan mane wagolo dongo se admiten to un bende no yude ko sente je moko yu kanyo ma jokue tango muka pesa ni admit first of all mondo ware solve gik moko nyaka wa own up an osko mondi ajama kosa ngona management executive osetim dongo chiwo poko wacho kata ni watimo gumilu ma somo school ma somo baba speech analysis president no wacho ni governor mano jo senate no ng'iyo the other time modok e tich chande governor ma Isiolo 150 million was spent. He said figures. It was clear. Don't 150 million. It was spent on you. To wacho ni 10 million no goal mondo pass anti money laundering bill 10 million no goal mondo pass anti code to wacho nen code raw intelligence wacho kan pesa makama donje e sim mar Cleophas pesa makama nyo dhi kaw gi ng'ane on behalf of ng'ane mane raw intelligence to intelligence ong'eyo to ng'acha consume raw intelligence temo wacho ni en 10 million oko wacho 9 oko wacho 8 oko wacho kama to wacho no miu kwani man dongo sitieko te Oscar inyalo wacho diere kar kae nikech ngene edhi mi penjo monego be na penjo Ruto jatend piny Kenya ifane Ruto jamiriambo Ruto sani samoloseni ok jamiriambo sani Ruto nyabedo ne riambo nikech mokwongo Ruto no riambo kapok ne Raila Odinga no donjo kapok ne onge legitimacy sani koro we want to fix the nation ni mbunge we kod wach mabasari jok makawo pesa bowe kawo pesa sani koro ne giteko nyocha nyako riamb nikech ne onge giteko mar govern the country. The country was unstable. Sani stability moyudo Raila Odinga osemiye koro wacho ga dier na pana jogi nyocha maya to all gigolo Oscar ibi donjo kode kumora che wacho ni kama weria muni ntiere nikech mokwongo kae kose wacho kata mokwongo ni ong'eyo namba ni namba zigiteka ntiere ang'a mono ng'ato mantiere lemo maromo kaka jatend piny Kenya king'e ni governor ma Isiolo Guyo notiyo kod omenda maromo milion 150 tin gi duol marango mibadhi ang'o mamoni ka omano tiere
milion 150. Ok en pesa matin. En pesa makono je komiti kata ka en senate ma ibra uchiel. Nyaki winje kama intiere. To jo senate wacho ni pesa no wakia kama intiere winjo kama ka jwangi ne wacha koni kama gintiere. Anga mono jatend piny Kenya dia to wach niya jogi ntiere kar ka. En gi ngama somo ne paro e weche mag chike. Kapo ka winjo paro no ka wuok kuom Florence bende. Attorney General tema ngo. Jok mawacho ga no koyudegi. Kapon koro intelligence chako mention names. Ingen ka koro na di school chande. Seche mama mo upenji ni ibe aine strike chande. Na anta onge mama. Lakini nyinge kocha kuwuok. Cleophas Omondi, Oscar Omondi, nyitimo kama, jichako buok. Jok mawacho kana ko kawo pesa gi. Sama list di wuok. List the work. Idi go list. Kapo nu yen president mondo team. President ose amuan. Ngek matim re Cleophas. Ngamilungo ni William Ruto kudhi doke 2027. Koko timo gik maradiko. En wacho gano kato kenda. I'm not dying alone. Jogo se crucify ya. Jenzino biro kodwa nega. All. Koro. I'm going to sacrifice my best. I'm going to sacrifice Kimani Chungwa. I will sacrifice Dokumanyocho Sebedo. I will sacrifice my best for him to come out of this mess. Nako sacrifice his best. Mabede no kopano. Mane siasa. Chuliste mokoni kae be what angnede. Ero kamana ala makano kana do korwech magashagwa. Onego beni joera ge ose chopo. Jomo Kenyatta National Airport. Florence antiere kodi karka ngeni kama intiere bendi paro ni intiere miriambo moro madhi mbele karka jatend piny Kenya ko ngi jogi te ni gigiro timre achiel kachiel ang'o ma mon dhi adhi atir mondo nowacho ni okoda list gi nowacho ni list of shame no gol gi Uhuru Kenyatta en mare kama intiere oda ni mondo mi omak gi ong'egi ang'o mi okawo sama thoth mondo mi jogi obeda beda kata ka gintiere oko kata gintiere od bura kaka wacho gino. Erokamano mokwongo kapok aduoko penjo ni no nitie gima ne Oscar wacho ma asegombo duoko to awinjo ka imiye thuolo mang'eny ma gino wi odwa wilgo lakini andike luongo governor wanyalo luongo governor and ok onego wach ni nonego bed ni waseluonge awacho nu maber kendo jopiny onego winji ni bedo ni wan namba dekno kata wan wawegi ok mitnwa litnwa malich nikech Homabay wadwa ni mondo beda mbele kama no obereno obed mbele e yuber waluongo CCs gi samwa luongo gi no wawachnegi waluongo gi mondo wawachnegi mondo gimiwa details nikech sama wadwa luongo president waluongo president mondo waluongo the president ma the county already wasechoko information te wasechoko data te from the different departments masamu waluonge wasendiko gigi te mok ni waluonge mondo korka CCs masama ngodok mondo dhi obed gi CCs ge piny to details nitie ma ng'ato ok nyal ringo ni an mane unge nikech gin gik moa e od bura machielo en ni issue mar corruption ni an ayie gi president Ruto ayie gi gima president Ruto timo oluong jogo kendo wacho ni ok obi shem gi ibiro makgi list no mondo wuogi mondo mak jogo nikech ka yuecho ok ochakore gi e parliament ka yuecho kata mane county assembly ka yuecho ok ochakore koponi nitie kama oyudi ok ochakore gi kanyo then onge kuma weche gi biro dhiye koro anto tagombo ni mondo gigi ogol gi agola nikech mana kaka joko ng'ane wacho ni one of them must be right corruption nitie koni gi koni pesa no akanye pesa mokaw ng'amo chiwo pesa corrupt ng'amo yudo ng'amo kaw pesa bendo timore nade Florence nyayo video mari koro sane waneni kiseduogo inyama na dhi nyime kanyo mondo miange iduoke penjo machielo mantiere kanyo kane waloso kotenore kod mako jogi list monego beni golo jotelo ma jod bura gi chali wenge gi tek ahinya makata go list mar shame onge shame mamako gi kama gintiere kiwinje yo makare list kata ko gole to en wich kuot en list monego beni golo timeko timaki nikech ang'o ntie bura moromo nikech ODPP mokete multi agency task force cha giwacho ka ni mokwongo neno ne mabedo matek mar mondo mi ogole kata bura bedo ma weth mok nyal chwal kate doho bende madhi nyalore kata ko gol listing jo EACC wacho ni ng'amo chiwo asoya rach ng'amo kawo asoya bende rach jogi kimako sami golo list cha bogol nyaka ng'ama nomi
ng'ama nochiwo pesa cha embende omake nikech ka ok omake to kare mano onge gima watimo. Ema ng'ama nochiwo cha bro wacho ni jokama ante imaka adieri, lakini jok mana chiemogo en ng'ane mamiyo gi ng'ane mamiyo. Komak jogi te to biro konyowa. Mok ni jok manokepo ka kende. To gini to nego gole. Kata Ruto ema nogole. President should just step aside ni jokama. An nagolo pesa ni. To gine omaka we awuogi. To ng'ata mogole. Maka kosewacho ni list no dhi wuok. Ochak gi ng'ano ogolo pesa no. Nikech pesa no kogolore kende. Erokamano Florence. Ada loko mar Gachagua mana mapiyo kanyo kata aloko. Mapiyo tu mondo I explain gimoro kae. Wach madeni sa wacho wach mar basari moko mang'isi basari stock moro achiel. Osoka moro achiel cha. For example, ang'isa ning mosetimore. Nyocha wan gi problem mar NHIF. NHIF offices manene wan go regional offices make one of kama gi sisikane are now being closed. Iloro gi nango. Iloro gi nikech SHA tiyo gimiluongo ni biometric. Lweti koro kapo ni dhi e subtal ni SHA to lweti mang'no goli oko ma onge another human interruption. Kin member tidhi kata ka daktari tigo fingerprint mari ting'iyo kaka SHA mari ntiere e system to gino wak to gino dhi mbele. Chone ni NHIF kendi dhi office NHIF iwogo office NHIF akiano goni stamp gi ng'ano akiano driver mane japiko ang'o gik moko timre mang'eny e kore kanyo. Gigo se gol sani SHA and biometric gigo tete obedo collapse in one thing. Igol lweti kose gol lweti to lweti no fingerprint no dhi to donja system to donjo to itiedi. Koro basari bonego bed ni gik mang'eny magolo gi wagol en go bed no gol lwedo ng'ato bede school dhi somo. Erokamano nyakoro mujang kaka inyalo ked kod mibadhi mag weche morango kar kae to kadani mondo atiek chenro kapok arango biro mar jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ma en jatend duond bura mano mar DCP ok en sigana en mano mar Armstrong Osotwa ne oikonwa gi ang'en wanyarange en WhatsApp kendo ka wayudo thuolo mano mar lowe achiel ka achiel mar mondo mi wawinjane ikruok ni en mane muket kar kae penjo miduoko kotenore kod gigi duto wadhi yudo thuolo mano marango. Gachagua duogo dala adana chak kae kod Oscar kae to bang'e ang' wayude kamachielo bende bang' wasewinjo gino mawach kanyo kod telo mochung' ne arita kwe ma pacho kae kendo johera mage dhi bedo karite mano e kar alap ndeke mago mag JKIA to ndio weche mathoth nyakwara mujong mafuong'ore mbui wawinjane wach makama wacho kod jalupne. And we know that tomorrow national security agencies will be in tow both at the airport and during the procession. As such, we want to make this clear. We are a peaceful people, and our meet and greet the Nairobi people tomorrow is as such. Kwetu ni kuwasili ya kawaida kama Mkenya mwingine ule anarejea injini. Kwa hivyo sisi hatuna shida hata kidogo. Yakifika anafika na kuelekea kama wale wengine vile wanafanya, sio? Na ningekumbusha zaidi, sisi wajibu wetu ni moja, kuona tunaweka usalama vile inatakikana kwa nchi yetu yote, what we call safety and security to the people. Na kwa wale wote ambao mtu yote akivuja sheria bila shaka pia na anashughulikiwa namna hiyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo msimamo wetu ni tunatarajia yakifika atakuja tu kama Mkenya mwingine ule anaingia tu hapa nchini alafu na anaelekea kulingana na mipango yake imepanga. Kaka ja Kenya machielo oyiene kendo rwake pacho mano kaka entiere kanyo kowuok e piny Amerika. Oscar duogo mar Gachagua to Gachagua nodhi koro dhi duogo to ng'ene ng'amos kaka osebedo kae. Abro go ni mbaka nikech en gima somos muke school. Terrorists don't want to see many people dead but many people watching. Jok matimo ka culture bab meno ka kolosi mogo gimako kata mana Westgate odiochienga dek. Ok en ni mondo gineg jo mang'eny, en ni mondo ji mang'eny piny mzima nyaka Amerika kucha kameras te mag jo fuambo te ni kamoro achiel mane gima gidwa kana gitim. Ka gidhi West kata ka gidhi Dusit ginego ji 20 lakini ok gin kod haja mar nego ji mang'eny. Haja margi en ni piny mzima
gi hold for almost 2-3 days. Ka en Al Jazeera, en Ramogi, en ng'ano, ji te ng'iyo kamoro adi achiel e piny mzima. Koro mano ema paro ma terrorist. Gima Gachagua gidwa timo kawuono, ok en ni gidwaro kata meet the people. Gidwa mondo gi bring the city to a standstill. Gi make a point. Nikech gima gidwa wacho malich ahinya bende, mager ahinya, agwacho ni kamkunji. Gidwa mondo bed chaos so that not many people listening, but many people watching. Ndio fombo kamora amora kamera kamora chiel. Pero kavana ahinya. Akavano ka wach mari mogik. Florence adongi thuolo madakika 2 imba mi kanyo mondo mi apari. Gachagua duogo dala. Oduogo chenro oselos mano mar wake. Paro mentiere godo bed wach mari mogik yawo mabe kawuono. Gachagua ok creative. Ohero kopo gik moko. Nikech koro baba Raila Amolo Odinga noduogo to romne monyise ni baba while you away. Mane gima Gachagua temo timo. Mondo ng'i anene to bende. Ayie gi gima Oscar wacho. Odwa ni mondo ng'iye, mondo nene ni to gige ne gi otimo nang'o. Obed ng'ama creative, owe manya attention, en oduoga, jogege moikogo. An ayie gi jo security. Iene uro duoga nikech oja Kenya, nyathi ka duogo dala gi dang' tim nade. An ayie kodgi, oweya obi, lakini impact ma Gachagua dhi bedogo kata achiel. Ni koro duogo, ni koro idhi romne e airport. Onge gima kata ji dhi romo jok mosolgo, en mana ni mondo ji onene, mondo jo Amerika manyo dhi wuondogo, ma mondo dhi oland kaka dala gi rachja, mondo ng'e ni to koro karo duogo dala nang'o. Anto mane gima paro, and oduoga. Miriambo ne ji ong'iyogo, sani bende onego ng'e ni kama Kenya nitiere, broad based dhi gi Kenya maber, omeda paro ne manyalo konyo maber, to gimoro ni koro dhi no ke gik moko koni gi koni, ok bi konyowa. Ka kamano tagon wero kamano, kendo amedo rwako Sydney gini, amedo rwako nyarakuku gini, biuru Cleophas, arwako gi timu te wang'ni, Saturday, biuru chuo e kambi ka Arodi Central SDA Church, mondo walemuru wayudure yalo motegno. Ka kamano tagon wero kamano. Agoni erokamano ahinya bende Florence ka Nyasaye omiwa thuolo gini jowabu bedo thuolo mar chopo e kind kuonde mamoko. Bende wacho ni chieng' tich abich nitiere amphitheater Homa Bay kama ji dhi nene adhula mano mar Kenya kod Madagascar. Waborange kanyo weche mag tuke achiel kachiel kaka Jubei bende rwako tuke makchalo kamagi. Nyakura mojo mane makelo giko machenran ka kod Florence Ouma msiemo gwele county ma Homa Bay kachiel koda ka Oscar Omondi jalonye weche mag siasa kendo japuonj weche mag siasa wan kod achiel kachiel ka gone gero kamana ahinya. Watimo mos mano elo Tabitha Ogutu maonego bedni tudre kod achiel kachiel kata kamago mok nyal geng' nomiyo kwa yudo thuolo mar bedo kod e studio. Mano jalonye weche mag dongruok wabedo thuolo chieng' machiel mar mondo mi wabed kode mano nyar game kakota mano ma onego bed wan goro okinyi makawuono mane makelo giko mar chenro nyakwara monge jwang' nataye chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumuka nyakwara mokeo nyaka sango adawe ye lwet kauno chieng' tich ang'wen Sharon Ong'ao madhi bedo ka kelo ni chenro mar pogore kaeto bang'e ang'wado donje twak nengo mar donjo e mbalariany chal nade opek koso yot mano twak sadek nyakorom sabich maro nyango oriti masani med neno chenro mamoko mag Ramogi TV.